Murenya korom gajwange no mara enirio makare machiegni ahinya chendo ni mara menpiny tarik adek dwe mara aboro ganario prario koda auchiel waikoni wechego manyien mago mag siasa, mago mag thieth kachiel kod mago mag somo kabende ang' nwangi mago mag tuke. Kata kamano wadhibedo ka gitwa kaka pile wuok tich wadhibedo gi wendo wa Joshua Okise manjera tije mara Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital wadhing'onya kwa magajwang ni to nyaka nekete ngadho mar osiptal no mar referral ginango gini magi sebedo kagi giti mwanyane jopiny maya aluora manyanza osiptal no bende sani koro hineno kamano makoro onje bedin chiwo thieth mantiere herang'eny mamalo ne oganda wadbedo kod achiel kachiel koya studio ma Kisumu duto bang' weche manyien. Kata kamano wachao kod thuond weche bedi kodwa nyaka giko kodwa mbaka lai en 3:6 nono wanti live Facebook Ramogi TV ke imbui mar X kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mag YouTube magi thuond weche. Some of the people you are seeing campaigning here will not see the parrot. They are not going to be the parrot because they will be disqualified because of inciting Kenyans. Obilagi konene omako ja od bura mamukurini John Kagushia maitudo gi wacho weche athuya kako machielo IEBC yangoni nono jo siasa par kod abich ma inyalo bitam laro kombe. Yore mag chieth owacho ni okumba no waseng'iyo kore kod atache oken okumba madhi konyowa. Jotendwa mag counties otamore luongowa. Ng'anyo mar nurses kod nyamrerwa mapachuka klorocho koda ka chenro mag chanjo ne nyithindo mathuruka. Kata mana tennis michikena ene gima ken sum ko mako kata ngutrech kama nyaka chieng' mara chitokode koro miyo gi mara me nam olel miluong manyalo bedo plastic wadwan wagol wa chido mar nam nolweyo yangore ni medo midhiero ne namno kata ndo wedhe masuba koro wuok oko mar timo ler mare kapok odeko. Machiegni nyakorom gajwang' jaloko en Wilson Ochuka nyinga Lydia Okeyo. Wachako kod maoni jatend okwach kich Mohamed Amin osiemo jo siasa ne gidhi mote badgi koyodgi gi ketho mag tiyo gi weche mag akwede kod athuya e kind oganda. Duol mar IEBC bende owacho ni ok gibiyie bago yiere lwasi ma ochwakore kod siasa ka jo siasa mamoko 15 bende koro inono kendo inyalo bitam gi chung' malaro kombe e yiero no. Wara nyambaga chako chenro mar rameny piny. Wawacho adier, kapo ni wayudo kata ombulu achiel mar Ruto kata jakanyo mare, wabiro luwi nyaka bwo tandani, nikech nyaka wabed gi rekod mar ng'ama siro jagono. Ok wanyal yie gi mano bang' neno gik mane otimo ne Rigathi kendo ma osetimonwa ma oriwo nyaka nego nyithindwa. Mago e weche manyo wache kod od bura mamukuru inni John Kagushia. Weche makoro kelo ng'ur kendo miyo bila mago kwach kich ojiwo nonro margi eka jatend okwach kich Mohamed Amin ng'wanno bad satini weche mag athuya nyaka tieki pe. Statements that undermine our national security and statements that undermine the authority of our national institutions, be it in the public rallies, be it in the digital platforms. Their time is up and it is not going to be business as usual. Romo mane okelo kanyakla sekta buora monywando nyako gai mar jomin buche duol matayo yiero kod kiopacho kae kind mamoko. Jakom mar IEBC Erastus Edunge Thekon okoni ok gibi tayo yiero lwasi monywandore kendo dudore kod weche mag akwede. IEBC cannot hold elections in a toxic environment. IEBC cannot hold elections in an environment where that is full of incitement, division, violence, chaos, anarchy. Duol mochung' ne duond buche mag siasa pachoka koni giseyango jo siasa moko manie PC maromo 15 ma imenyo kendo inyalo lornegi oko mar yiero mar higa manyien kaluwore kod weche kanyakla kod timbe
mawuok kuomgi. We are going to see the 2027 general elections. Some of the people you are seeing campaigning here will not see the parrot. They are not going to be the parrot because they will be disqualified because of inciting Kenyans. Let that be very clear as a message, and I'm saying it without fear or contradiction, that they will be disqualified from the parrot. We cannot allow this to continue and be business as usual. Kenyans know very well, we don't disqualify anybody. I've agreed with my colleagues here. The chair, we must disqualify at least 15 or 20 people from this. Giko ni josiasa nyaka kaw ting', to sekta ka sekta bende nyaka kaw ting' ni mar kawo koka okang', to Kenya ibiro ban kalaro kod lweny makoch mapok ne kone. We have the quasi-judicial powers, and we can summon any political actor or anybody who has breached the law. But we have decided to make use of the laws that we have as a multi-agency. Amin, oseo jatend DCP Rigathi Gachagua kuom bedo kod weche moko mamulo maling'ling' mopondo mag sirikal. The other day, I saw a comedian, for lack of a better word, making a statement and saying that he was able to get information from the DCI and other security sectors. That is nonsense. Nikech lep en fuoni mapoto wang' olemo. Duol mar NCIC okonisa ni koro dwa lweso lep malemo wach leme ka thuyo Uganda. Walter Nyabaga, Ramogi TV, Nairobi. Jad bura mamo Kureni John Kagusha deninde odang'ech otinoni kama hogeng'ne kod obila e tesendo obila ma Kamukunji bang' meko mare kawuono. Kagusha omake kitude gi wacho weche mag bugo jogo ombulu e kinde twak mare gwenge makieni mayango ni nyocha wacho ni okabiyiene ng'ata goyo ombulu ne jatend piny Kenya William Ruto. Kagusha no maki bang' nindo otieno mangima e kambi mar All Media Services kama nyo obila gogo e gono e kinde mane idao dhoge achiel kuom tesende All Media. Okinde mage kod jaod bura Masire na ochopo kode nyaka e log tich mar Okwach Kich kama ne odaye dhoge kapok otere Kamukunji. I mean, an arrest which is done by hooded, masked, armed men. I mean, more than 40 of them, more than 15 Subarus and double cabs, and then this is being executed at night, is definitely something which is suspect. After Kagusha was arrested by Mr. Kadia, so instructions were firm that we should not access our client. So even as we address the media at this time, we have not been able to access him. We do not know of his whereabouts. Tunawezaje ongea mambo ya 2060 na 2030 ilikuwa imesemekana ya kwamba freedom of speech na freedom ya kuwa Mkenya it is going to be guaranteed, na huku kuna magari kama 30. Hao watu walikuwa majipamba kama wahuni, na sasa ati kwa sababu mtu amesema jambo moja ama lingine ikawa sasa lazima atafute usiku kama mwizi, hata sijui ni mwizi wa nani. Jakom riwruok jodong Luo Ker Odungiranda osiemo oganda mawuok hedho joluo ni othegre gi gino. Owacho ni okang' mar dhi ataro gi yamb siasa mafuto ka ochomo sirikal. Randa wacho ni jogo madhi ataro gi dwaro mar siro winjruok mar sirikal manywanda inyalo bi kuong'. Owacho ni oganda Luo owinjore odong' e sirikal kaka nowegi gi Raila Amolo Odinga. Awacho ni ya gi jodongo gi te amiyo direction kawuono ni kama party leader nitie, kama Odiso Nyawang'a nitie, kar tutam kanye mulo ere jomo yie gi tutam omiya badgi malo. Amiyo direction kaka ker maluo ni Raila Wunyalego yando we wadhot to kaponi dhi kama chielo to abiro siemi gi lweta makora chama tung kati lal nono. Uwinjo wach no? Joluo nyaka lulaini mamargi nitie tamanyocho layo makata kichwake gi yien okochiegi manegi to un ma un ka oru wach d'oganda Luo ni nyaka
walu bang Dr. Buru gi Jawang'aya kama Raila noweyowa. Uwinjo wachno? Jatend Mwananchi e kaunti ma Homa Bay ochiwo ne tend obila ma kaunti no notice kara milome mar bagrom gi mar siasa ma ochan tarik 16 mar dwe ni. Mind bang kweth ma Linda Mwananchi kutene kod Senator ma Nairobi Edwin Sifuna golo lendo ni kweth no chano romb gi magalamoro mar siasa e kaunti ma Homa Bay tarik 16 ka gitwak gi jofwamb weche tesendo obila ma Homa Bay gikone johera mag Linda Mwananchi mondo obiogo ko kar romgi mar yuoro herumo makamano. Chunore ni nyaka ing'is police kapok ichako any political gathering, that is a rally. Koro riwruok mar Linda Mwananchi ma wachung'ne kendo ma wan members to, ma wa subscribe to, noorowa e yo makende ahinya mondo wamany county commander mondo wa notify kaka sheria dwaro ni tarik 16 dwe mar 8 higa 2026 wabiro bedo gi rally e dala mar Homa Bay. Wakwayo mondo mi jo Homa Bay County oket kwe. Siasa ok en sigu, siasa ok en mar negruok, siasa en mar dwaro mondo mi the best person obed e telo mar rito jopiny. Warwako uduto te ni mondo ubi bed ni jalinda Mwananchi, bed ni ok ija Linda Mwananchi, idwaro ni mondo mi wiji ka in gi gombo mar donjo. Biuru uyuorwa ka waburo ringo e alwora mar Homa Bay County. Wakwayo jopiny mondo mi gibi giwuog oko gi chikitgi giwinj wach ma Linda Mwananchi ni godo maber ne gin. Kaeto kendo wakwayo telo mar Homa Bay County mondo bendo ti machiegni gi tend okwach kich mondo gihakikisha ni kwe nitie e rally maonge shida mora mora kendo japiny mora mora kikinyre. Dakika en 10 bang' saa achiel midhiambo chendo endamany piny. Erokamano ahinya kuom keti Ramogi TV. Joseph Oyo japuonj din mar kanisa Kopere Nyandiwa Parish ochono winjo wechegi makare entie Gwasi God Bura School ko Nyasaye mondo ketnwa jo Kenya obedi achiel giwere kod sigu to gibed kod hera mar Nyasaye. Nyasaye ohero ji te. Eno bende ote mar Mwalimu Faith Mzomo wacho ni ramany piny loud and clear entiere kodwa e chendo. Austin Oyu wacho ni entie Nairobi gimin gi Esther kod wuon gi George gintiere gwego ma Nyakach. Kar bayano kanyo ote Masarasinga wacho no sedonje yo makare ahinya. Siasa mag 2020 kod abiro to tek ahinya. Nyasaye makoro par joge ochich ni nyalo bedo matek. Newton Onjes wacho ni IBC nyaka kaw ne jo siasa mathuo jopiny okang' kendo koro tamge manyo kombego mag telo e piny Kenya. Lewis Wodawa Siboda bende wacho ni jo siasa onego owe siasa mag athuye kendo kik githu jopiny. Ote mar Newton Onjesa eno kacha kendo kaeto wacho wuod Mina Koth wacho ni entiere kodwa kaeto wacho kanyo ni weche gichopo ne heyo makare. En bende eno kanyo Alois Oduor wacho ni Ramogi TV chopo ne ka entiere Qatar. Mwalimu Faith wacho ni kila ng'ato nigi haki mar luwo kama berne. Wacho ni kuong onge gi tiende waland weche makelo kwe ndalo duto. Mathiso Ndoro wacho ni entie kodwa. Wacho ni Odungi jaduong' owe chuno gi kuma ok gidwa dhiye. Mano pachen bende. Solomon Odhiambo wacho no wuoro kaka jodongo tinde chal kagima nitiere weche momoko magiluwo. Kaeto beno kanyo Shemo Thobila wacho kanyo ni oluwechegi yo makaro siro meko mar jo siasa mathuo oganda. Waduto wan kod responsibility mar kelo kwe waonge gi Kenya machielo. Man ramany piny wayo matinya koro mgajwang' kikidhi mabon. Welcome to Thailand. Experience 10 unforgettable nights through Thailand and Laos. Explore the vibrant streets and nightlife of Bangkok. Walk through Asian temples. Experience local markets, hidden caves, waterfalls and mountain views. Visit elephant sanctuaries up close. And somehow, every day feels like a completely different adventure. Experience Thailand with View Travel starting from 3,000
$1,400 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. A delicate scent, a mild fragrance, that's Downy Pure Bliss. Crafted and infused with natural essential oils, it gently drifts you into pure serenity. Try it for only 20 shillings. Wachinoragu, en ngano mano mi pesa kae. Koro insani nyalo siemo na kitiyo gi lweteni. Siemna. Machiegni kendo nyakorom gajwang' chenro en rameny piny wadhi mbele gi weche manyien. Riwruok mar Azimio la Umoja koro obago romo mar poro wach ewi ka gibiro dhache kinde mabiro motelo ne yiero 2027. Romono mano ochuoye kom kod ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka bende orwako jokenya moko mar bedo achiel kodgi. Azimio lero ni gibiro riwore gi jotelo duto mantie kod dwaro achiel mar neno ni gikawo sirikal e yiero mabiro. The council also made a decision to invite one of our founding members, DAP Kenya Party, to rejoin the coalition. And subject to their internal processes, the party leader, His Excellency Honorable Eugene Wamalwa, is here. He has confirmed they will be doing so. We are talking to Democracy for Citizens Party. We're also talking to, again, re-engaging with PLP. Democracy for Party leader is, of course, our brother Rigathi Gachagua, and also our sister Martha Karua of PLP. We are talking to others, including Chief Justice Emeritus, who has also indicated they may want to join this coalition as we rebrand and as we get together. And of course, also, we are talking to Linda Mwananchi. So we wish them well as they push for the registration of Linda Mwananchi as a political party. Jatend Kenya William Ruto no bagoro mogi moheo ji Ghana Beach mawuoke kanisa mar Friends mungarika Quakers e karjot mare ma Nairobi. E kineno jatend piny otiyo kothulno mar siro paro mar twak ewi lek mar piny Kenya 2060. Magibire kinde ma siasa osebedo mathoth ewi paro mar twagno. Steve Biko negiler. Ne en okinyi mopong' kod tich maka kod kache kar jot mar jatend piny. Okinyi ma kawuono ka jodini ma Friends mathoth iwuok e kaunti ma Vihiga kod Trans Nzoia nowendo jatend piny William Ruto. Jatend piny notiyo kod thuolono Mario Aselwedo kawuok kuom oganda Baluya to kod siro paro mar lek mar piny Kenya kachopo 2060. Lazima tuketi chini tukubaliane vile tutajenga barabara, vile tutaunganisha stima, vile tutapanga ajira ya watoto wetu, tuwe na mpango ya miaka 20-25, tukubaliane ya kwamba hii ndio hatua tutafuatilia. Kae jatend piny noyango ni twak ewi lek ma 2060 biro chakore ayanga tarik 12 dweni kendo biro nyondo pa jopiny maked kod mano obedo kinyuolo katiba manyien e 2010 koseyo kweth maketo piny owacho tesre mowach ni ok oyie kuom dwaro mar weyo jopiny oyier yo mowinjore gi luw. Nikiwa rais wa nchi hii, hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma. Mambo ya siasa ya chuki na ukabila na ubaguzi tunazima. Unajua kuna watu wengine wako na madharau, wanasema ati wananchi hawawezi kuja kusema chochote. Kwani wananchi si nyinyi ndio mlipanga katiba? Kupanga maendeleo ndio itawashinda? Tutapangana hapa na mimi nitakuwa mstari ya mbele mpaka tuhakikishe ya kwamba Kenya tuna utajiri, tunafukuza umaskini, watoto wetu wapate ajira. Kamano bende
Jatend joten migepe Musalia Mudavadi nosiro paro mar chako twak ewi lek ma higa 2060 kokwedo kweth moketo piny owacho tesre ewi nyayo siasa mag akwede mag dhoudi. Somebody who is bitter, who is driven by vengefulness, who is driven by vindictiveness cannot be trusted with leadership. Kor ka korgi, jotend dini mar Friends nokwedo kweth mar josiasa matiyo marach gi rowere e nyayo tulo rombe mag siasa ka gikwayo kwe kinde siasa. Kama kanisa la Marafiki tunaomba kwamba hata wanasiasa mahala wako watulize boli. Bwana Yesu asifiwe. Speak about what you stand for. Kopogore kod wende gi twak mane obedo odiochieng' ma kawuono e kar jot mar jatend piny, jolony neno ni mae ok en mana romo mar alam kende, to en thuolo mar jatend piny sero ombulu mawuok Imbo mar piny Kenya motel ne yiero mabiro. Steve Biko, Ramogi TV. Ng'anyo mar nurses e pacho ka koro kelo midhiero nyaka ne nyithindo madwaro chanjo. Kopogore kod nurses ma kar thieth ma Kenyatta ma ochako ng'anyo margi kawuono, riwruoge moko mag thieth seotend counties kuom remunjo ywakgi kendo gidwa ni duok thieth ne sirikal mamalo. Yuitho Mondi nitiere kod ler mathoth. Kowuokie kar thieth maduong' ma Coast General Hospital, mine ma okonyore kendo ni kod nyithindo matindo oleo kod nyithindgi ma koro ndalogi mar chanjo kalo, kama ne oterie nasari bende onge kod jorit kaluwore gi ng'anyo mar jochiw thieth madhi nyime pacho kama ngima. Hai sasa tangu Wednesday paka sai mtoto wa nasari madaktari hawapiti wakamwangalia kama anaendeleaje, maana tangu tupewe hakuna daktari mwenye amekuja akaangalia mtoto kama anaendelea vizuri, na ni mtoto ni wa nasari huyu. Miguu ni moto, kuanzia miguu paka kwa tumbo ni moto. Manases warudi nyuma, maana saa kuna vile watoto wamezaliwa lakini zile sindano hawajadungwa. Tungeomba warudi kazini, kwa sababu kusema ule ukweli wakisema wanagoma wengi sana tutaumia. Kama mimi natumia dawa za maisha, na wakigoma nitaumia na mtoto pia ataumia. Kaunti ma Siaya bende koro jochiw thieth kama oriwo Nyamrerwa, clinical officers kachiel kod nurses oywa wigi bang' wito oko okumba manyien mar thieth matend kaunti no ketonegi. Okumba mane omiwa gikelo sani ma konyowa yore mag thieth. Wawacho ni okumba no waseng'iyo kore kod atache, ok en okumba madhi konyowa. To ma en ngima mar jogo matiyo ne sirikand Siaya kaunti ma Siaya. Tarik 11 gotieno wabo wuok oko kendo wabro demand the right mag members. Kendo gima watemo wacho ni letter ma insurance mar Star ni ok nomiwa kata conditions gi terms gi ma wang'eyo gima wadhi donje ni kapok nwa ae mar Britamcha. Kaunti ma Nairobi, kar thieth maduong' ma Kenyatta bende jochiw thieth mag nurses ochakie ng'anyo kod ywak kama omulo omenda mabalang' magikoni ok chul kaka owinjore. Our nursing service allowance has been pending since 2017. We had a meeting with SRC and they gave us guidelines on how we should go about it in the last CBA. We put it in our CBA and it has not been honored. When we went back, they gave us a letter that literally declined anything in our CBA. Ma juma mar adek mar ng'anyo mar jochiw thieth e bwo orak mar Universal Health Coverage ma ywak ni gavana odagi miyogi orak e yo ma ongirore ka koro gidwaro mondo mi thieth oduokie sirikal mamalo. Nyaka nyocha wachak wach mar ng'anyo gomo ni eri, jotendwa mag counties otamore luongowa mondo wabed piny wawuo kaka nyalo tieko gigo machandowa. Adwaro ni ka wadhi e yiero ma higa manyien oketnwa referendum mondo duok thieth malo, nikech ma osetamo governors. To ka mano bende tek, to ginyalo kelo yo ma jo tich sirikal te mantiere counties go iduoko gi, imiyo gi kata gibedo under gimoro achiel ma neno maslahi gi, chulo gi salary
nikech mar governors gito koro tamowa. Judith Omondi, Ramogi TV. Kamachela ni telo mag dhowedhe sub-county ma Suba Central komakre gi jogo mochung'ne keto karita alwora kod jokanyo mamoko e sekta mar pith rech ochako chenro mar chwalo ler e dhowedhe ma alworano. Jafwambo marwa Ali Abich nigi ler ka e kaunti ma Homa Bay. Jogo ma ochung'ne rito alwora e kaunti ma Homa Bay osebedo ka golo ywak margi e wi chido mag dhowedhe mopogore alwora mar Nam Lolwe kaluwore kod taka moting'o chupni mag plastik, jwelni kod yugi mamoko makunore kod itho weti aoya e dhowedhe ma bende chido Nam Lolwe kendo hinyo ngima lee modak e pi. Dhowath ma Wadiang'a ma en dhowath maduong' e sub county ma Suba Central osebedo ka ochido kendo yugi osebedo kobiore e dhowadhno maka koth ochwe to yoro nyaka Nam Lolwe ka jakom dhowedhe ma Suba Central Gideon Rang'wa wacho ni koro giwuok oko ni dhowedhe ma kono ketie ler. Kilwa moro mar rech mar ngege dhi bedo maber kabisa kendo dhi malo rech biro piny ka biro nyuol nikech wang'e maber kata mana tennis michike namni en gima kel sum komako kata ng'ut rech kama en nyaka chieng' rech to kode koro miyo gimoro amora ma nam olil miluongo manyalo bedo plastic wadwani wagol wawang' mondo wabed gi ler mar dho nam ma biro kelo riwruok mar beach management unit ni en nyaka bed koro kobyo ni koro kwa biro as a team e kwa nyalo time wabro kod mbaka ne BMU ma Wadiang'a chande biro BMU mane sub county marwa kaka yor neno ni gikedo kod jwelni chupni mag plastik e kin taka mamoko ma jofweny osebedo ka keyo aoya e dhowedhe jogo mochung'ne rito alwora kaachiel gi jokanyo e sekta mar pith rech e gwenge mag Suba mane ochako chenro mar keto ler e dhowath ma Wadiang'a okone jolupo kaachiel kod jopiny modak e alwora mar dhowedhe mondo were gi tim mar puko taka aoya mar reso ngima lee modak e pi. Around place ni ma wantiere ni Wadiang'a ne bet kolil maloyo beaches ma wantiere godo kar kae. Koro en mor marwa mar partnering kodgi kod Eco Impact gi Viti Farm mor mondo mi watim alwora kar kae kod puonjo jo modak Wadiang'a beach kar kae kaka onego bed ni giketo ler ma margi. Ka alwora mar nam olil to ngima mar rech ok bed maber. Ka waweyo solid waste kaka plastic gi pampers gik machalo kama kod dhi e nam to rech chamo gi bende. Ka gidhi e diet mar rech kuonde ma rech dake bedo ni richo to ngima mar rech bende bedo ni koro ok ni maber. Koro kaka kambe mapidho rech okudwa ni mondo nam obed molil. Ka bende gejiwo mondo jokombe mag dhowedhe oket chenro makare dhowedhe ma girito mondo mi jopiny kik puk taka yo moko winjore. Gigo modak e pi gigo modak oko kata gigo mafuyo kwa keto alwora bedo maber sechego gimoro amora bedo mamor. Wan kaka Eco Impact jogo madil kod weche mag environment wa exercise ni omorowa maduong' kabisa. Ai mapunde wa modhe madhogwa modhe be mamine waluo kete ba mwaluo omena and everything. Koro kolil to ngimawa ok ni sawa. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Mago mag tuke kocha mar Harambee Starlets Beldino Demba pod lando mana geno motel ne tuk gimogik mar Group E tuke mag pinje Afrika kingi gi tim mar Algeria. Harambee Starlets ntiere kama tek tok loge gi jobag tuke gi Morocco kaachiel gi Senegal ka kwano magore ne